Nyakorom gerjuang kamoro moro mintiere en chieng' tich ariyo maber mar chieng' tarik 21 mar auchiel higa mar 2022. Kamoro moro mintiere en geno mara ni iru piny e yo makare. Machiegni chenro mar ru piny bed kodwa nyaka giko mar chenro makama nyinga Sharon Ong'aw. Piny karuto ru gi mare nyakorom gerjuang kamoro moro ma ineno okinyi makawuono piny oruni e yo machalo nade. Bore Nairobi kae oru ka bende koyo ng'ich ahinya e gwenge ma intiere to piny oru ni e yo machalo nade. Kata kamano wantiere kayo okinyi makawuono mar kelo ni chenro mar ru piny machakore sani nyaka ngomol kanyo saa 5 mar onyango. Machiegni nyinga Joyce Odur. Kowuok Imbo nyaka ugwe, nyandwat nyaka milambo, kamoro amora ma intie nyakorom gerjuang arwakni machiegni chenro mar ru piny oru nyaka nam. Arwakni machiegni chenro mar ru piny an nyinga Cleophas Oloch. Oya uru Sharon gi Joyce. Ichi awinjo ka Sharon Joyce wago koyo. Sharon kan Ai koyo na to ng'ich. Kawuono leyo. Kawuono pogre gi nyora. Apani koso koth dina bedni. Ng'ino wachi mudu mar 7. Tudu mar 7 bure Nairobi ka koyo jaliyo koro semana chaka. Ana chiemo maber Cleophas. Mano ber. Joyce chora. Amba chieo maber akiani kawuono achieo kako nando kosa chieo ka jojni kaluore ni koyo cha kitemo ni golo gate kama gimoro wundi ni umi to kiparo ni nitiere nyakorom gerjuang marito chenro mar rupe igweyo gate kocha tichieo nyaka ichope chenro achieo maber kanye misadhiga makoyo magama iwinjo ahinya Limuru kachiel kod gwenge mag Eldoret Keses kacha koyo liyo an kama koyo ne osemaka en got ma Nyabondo bong'iche Nyabondo koyo ng'ich jogo maneno waka ntiere Stopamba jogo mantiere Makuti kanyo jogo mantiere alwora mara nitie Pebo pero station moro kanyo ni Pebo kanya cha bath chiro ma Sondu kanyo koyo ng'ich kacha hata kanya dikero ka bende ong'ichega kwanza kunde Kisii ngene kunde giluongo ni Highlands ong'ich kata chieng' rieny odiochieng' ji orako mana jacket kata mana bometi ni mana ka ji nika mana gi jacket kaka mano Cleophas akani ni chio kijajni yo machalo nade achio ka kukni kawuono en kukni koyo makawuono iwacho ni koyo keta mana gi kukni kendo kaka kine nyakorom gerjuang wantiere ka mondo mi wakel lieti dier odi kanyo kamineno wa okinyi makawuono ka wakelo ni weche manyien wacho ni chai mokelo ni mana okinyi e chenro ni mar ru piny ka wakoni gigo manotimore otieno manyor gigo matimore kawuono gigo ma waluwo ni dweche makawuono e chenro ma opogore to maduong' ahinya ng'wech mar Sonko mar bedo gavana ma Mombasa ne ochopo Kiriki kimare nyoro kendo nyoro ema ne otieke lek makamano ma kelo okang' machalo nade maro bedhe loso twak okinyi makawuono ting'eni makata odiochieng' manyoro iwacho ni tribunal mar IEBC koro notheche oko mar mondo mi kik odhi oringe komb gavana e kaunti ma Mombasa par ni jok ma bende osethicho oko giringo ka gidhi e doho maduong' ma pacho ka koro akeni Sonko korka kore to dhi chalo nade odiochieng' manyoro kata mana kani neno kanwa kele achiel kachiel e TV mar Ramogi okinde mag Sonko nokine kok gimor gi wach makama makata commissioner mar IEBC nentiere kama tek miwuoro koro pod warito ponono ni gibro dhi e doho maduong' malo kata owe gima kamano bende idwoko odiochieng' makawuono Joyce gi jolony e wechego mag chike ne nyaka sani chik wachang'o IEBC bosetimo gino e yo madwarore mane chenrono mar ru piny gi mathoth chenro makamano bende nyakorom gerjuang ibiro kelnwa kanyo kod nyawadwa Sharon Ong'aw aka bende kaponi nitiere kod penjo kata ote moramora ibiro chwalo ne jolony ma bende wabiro bedo godo okinyi makawuono Sonko sani koro okwang'eyo chal mare kata kamano weche makamago wabiro nono ni kendo wabiro kelo ni achiel kachiel kaka wabiro yudo gi e mesa mar ka weche manyien atok mano nyakorom gerjuang kaka ing'eyo pile ka en chieng' tich ariyo to en chieng' no mar orako Cleophas gi Sharon akiani utimo orako mogik karang'o Sharon ang'isaki anatime pile doka kata wuotho kawuotho ka dokwa chacho ni odiochieng' kata mana kiwuotho kuom thuolo mar dakika 15 do mano orako iwuotho kanye mana idho stairs ka alafu onge matek koromo gerjuang wacho orako odiochieng' makawuono en mana tizi wadatime mana ka koromo kanyo saa anachonenge saa 2:30 mar okinyi kama wayude weche makamago mag orako okinyi makawuono ka wakelo ni mana chal mar wach ji nyaka bed moko wacho ni fit ibedo ma fit maka ng'wecho wuok to Joyce ok ichak te itieko mana kamano nyakorom gerjuang kaka kawuono bende Oyo bende chenro mar mbakoro ma wachako kanyo gi chal mar fwambo. Chal mar fwambo wakoni mana gigo maloso weche manyien odiochieng' ma kawuono. Kae to bang' mano wadhi tude gi jofwambo wa bende mane kaunti ka kaunti mondo konwa gino ma giluwo. Ka gitieko mano
mbaka dhi romo kendo mbaka dhi chwalo e counties bende wadhi penjo jodak mantie Siaya, Migori, Homa Bay kaachiel koda Kisumo, Mombasa bende ang' wantiere nyaka Nairobi ka. Ang' wapenj ni bende ing'e tij gavana tich ne en ang'o. Wadhi nyime gi puonjo oganda gi weche monego bed ni ging'eyo kinde gima chomo yiero maduong'. Ahinya odiochieng' ma kawuono maino mar wadhi keto e tijno mar gavana. Koro ka kori governors ka wadhi keto gi pim gavana ma Kaluo kacha 4 ka duto. Ng'ama notimo tich onego bed ni otimo. Okinyi ma kawuono e chenro mar mbakoro. Tapa ni ber kiwacho ni kapo ni ng'at motimo tich en gavana mane manotiyo tich maber. Ber ka jo county mopogore kama bende ginenowa gichwalonwa nikech mane gavana manotiyo negi. Bende nochopo gi rimiti ma bende ne gidwaro papen mar nyakoro mgejwa. To bende kinde ma kamago bende onego bed ni jopiny ng'eyo ni tij gavana en ang'o. Sani josiasa mathoth owuok oko ka gitimo kisera mar ombulu. Kik gising ne jopiny na botimo mae to kara tich ma kamano ok en mar gavana. Ponono en mar MCA, ponono en mar jood bura. Magi weche monego bed ni joneno magwa ng'eyo odiochieng' ma kawuono. Mar mondo mi ni ka jopiny dhi e debe to gibedo kod rieko mar neno ni adiera giyiero jatelo mantiere kod manifesto makare mabiro konyo e dongo counties duto mayudore e pacho kae. Mana kamano nyakwara Ramogi Ajwang' chako oronwa ote mari e namba mar ote machuok ma en 3 Facebook kacha yudowa live Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Ka an bendi nyalo yuda e Facebook page mara ma Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Nyakwara Ramogi Ajwang' tudri koda bende mbui maga duto te koriwo Twitter, Facebook, Instagram tinde gi ng'eny modhuro. Mago te iyuda @Sharon Ong'aw. Tudri koda mbui ga duto @Cleophas Oluoch ka koro warwaki machiegni nikech ma Enrope. Okongo yudo thond weche okinyi ma kawuono. It was found that most of the malpractices were guest form. the fiscal register. And we believe that using the digital register will cut down all those malpractices. Wakati wa siasa kuna watu ambao wana shout, unamwangalia unaona sasa nafanya kelele mingi. Amefungua kila kitu. Kwa saa hiyo virusi inaruka kutoka huyu na haijui UDA ama Azimio. Naendeleaje? Nataka naonesha gao. Hebu wapi gao? Hebu gani? Hebu tuonesha. Yako iko wapi? Yes. Baada maziku. Yes, tuko sawa. Tuko sawa. Wacha tuingie. Sikiza majamaa. Okay. Oya Nyakwara Ramogi Ajwang' kendo machiegni weche manyien okinyi ma kawuono chenro mar piny nyinga Cleophas Oluoch. Weche machako okinyi ma kawuono weche motende gi yiero mabiro dwe mar 8 kama okwongo kanyo yudo kanyo ni jogo ombulu maromo 22,120,450 kod 8 biro yudo thuolo mar goyo ombulu e yiero maduong' ma tarik 9 dwe mar 8 higani. E report manogol kod IBC maena medruok mar atamalo 16.76 ka ipimo kod yiero ma higa mar 2017. Kata kamano jogo ombulu mawuok e counties 10 ma pacho ka ne odar ataro kod dwaro margi ka IBC osingo mar kawo okang' mager ne apisas mane otimo chochni ma kamano. Chris Owino nigi ler. Bang' rito kod liyo, gikone to duol matayo yiero e pacho kae IBC ogolo ayanga rejista mar jogo ombulu motelo ne yiero maduong' mabiro. E report makamano, jogo ombulu maromo 22,120,458 ema dhi yudo thuolo mar goyo ombulu e yiero ma tarik 9 dwe mar 8 higani. As the Commission briefs the country today, it's equally pleased to announce that the total number of registered voters is 22,120,458, and the number of polling stations stands at 46,232. Mae en medruok gi atamalo 16.76 ka ipimo kod jogo ombulu mane ondikore e yiero mar 2017. Kwan mag kuonde luto ombulu bende omedore kowuok 40,000
233 e yiero mar 2017 nyaka 2046 232. We had 40,883 polling stations, and for 2022 we shall have 46,232 polling stations. Kwan mag jogo ombulu ma jo Kenya modak e pinje maoko bende oidho malo nyaka 10,444 ka ipimo kod jogo ombulu 4,233 mane ondikore e yiero mar 2017. The enrollment of PWDs stands at 18.94% of the eligible voting population. Registration of Kenyans living in diaspora constitutes 0.05% of the register of voters. E kidieny mar chwech, joma chwo e mathoth gi atamalo 50.88 ka ipimo kod joma mine mosendikore kaka jogo ombulu gi atamalo 49.12. The following statistics obtained from this assessment: women represent 49.12% of registered voters and men represent 50.88% of the total voters. E kindeno, jogo ombulu mosenindo maromo 246,465 nyinge gine ogol oko e register mar IEBC. On 2nd of June, we had 246,465 deceased voters appearing in the register of voter, and this was as a result of analysis between our register of voter and that of civil register services. By the time of issuance of the audit report on 16th June 2022, all of them had actually been deactivated, and therefore they will not participate, if at all they are there, that they will be able to rise. They will not participate in the election because their records are actually not there. E komachielo, report no yango nitiere jogo ombulu mawuok e counties 10 mapacho kae mane odar kowuok e kuonde luto mbulu margi, ataro kod ng'eyo margi, ka jakom IEBC Wafula Chebukati osingo mar loko wach makamano. The analysis of those transfers identified several constituencies and counties showing trends of abnormal voter transfers having been processed in the register of voters. A breakdown of all transfers processed in the register to and from the 47 counties, 290 constituencies, diaspora and prison was shared, and together with the Commission, the audit identified the specific counties which had abnormal trends and voter transfer numbers. Apisas adek mag IEBC mane otimo chochni makamano bende ibiro chwal e nyim doho e kinde mabiro. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano ahinya Chris Owino. Kamachielo koro ne rango wechego mag digri mar Sakaja kachiel moikore ni yiero ochopo kanyo odiochieng' manyoro. Wayudo kanyo ni Senator ma Nairobi Johnson Sakaja ochopo e nyim apisas mag ofwamb kich ma bende koro dayo dhoge motenore kod nonro mar oboke mage mag somo. Ogai mar obila nochiko ofwamb kich mondo onon obok mag Sakaja mane chich godo ni digri mane owacho ni noyudo e mbalariany mar Tim mayudore e piny libamba ma Uganda. Kaluwore kod DCI, moko kuom gik ma Sakaja nyaka yangi ni oting'o gik manyiso ni ne ooro kwayo mar somo e mbalariany mar Tim e piny Uganda, oboke mane orwakego kaka japuonjre e mbalariany no, riside manyiso ni ne ochulo omenda mag somo, tiegruok mag somo mane oyudo kachiel kod jopuonje ne mag mbalariany kuro kachiel kod duoko mage mag penj ka penj bang' semester ka semester. DCI bende okoni Sakaja owinjore otang'ne buge moting'o nying jopuonjre mane osesidhnegi ogudu mag tieko tiegruok mag dwe mar 10 higa mar 2016 e mbalariany mar Tim, oboke ne mar digri mane omiye bang' tieko tiegruok kachiel kod oboke manyiso ni en bende ne odhi e piny Uganda e kinde somo kod nyasi mar sidho ogudu e kind mamoko. E kindeno bende duol mochung' ne somo mag mbalariany mano CUE pod sundo Sakaja mondo ochwal oboke go duto mage manyiso ne do tiegruok e mbalariany mar Tim. Sakaja ne orem chopo e nyim duol mar CUE kama koro ilieko ni ne oko yudo gwel abidha. Kata kamano duol no yango ni ne gigwelo Sakaja kokalo kuom oboke ma opuodhi. Ne gigoyo ne simu kendo chwalo ne ote machuok e yor simu mar ong'we yamo. Duol mar CUE bende oramo ni Sakaja nyaka bi ternegi oboke go duto manyicho gi kwae eka duol mochung' ne yiero IEBC biro puodhe kaka jachung'.
Wesh. Yaani vipi? Umefika? Mko sawa? Naendeleaje? Unataka nionyeshe gao? Hebu wapi gao? Hebu gani? Hebu tuonyeshe. Yako iko wapi? Yes. Wala maziku. Yes, mko sawa. Mko sawa? Wacha tuingie. Ewe chama moko beri mpodo tenregi yero aido kanene jodakario e county makilifi Rajab Menza kachel ko Daniel Chenro jochwalo ngure do ma Mombasa kagidwani do nonobok mag jalar kom governor makilifi kod tiko mar UDA Aisha Jumwa gikoni ok giyiegi okang mane duol mar IBC okaw mar puodho Jumwa ilaro koma governor kagichichni chalni oonge kod oboke mopuodhi mag degree kotelnegi kod okil Derrick Odhiambo kwayo margi en ni nogol nyinga Aisha Jumwa e kind jogo madhilaro kom mar ten governor kata kom mar governor e county makilifi nyaka yala buchgino. Kusudi yani kuja kotini hapa ni kutafuta haki ili tuambiwe ukweli, ili koti libainishe ukweli kuhusu elimu ya huyu mama Aisha Jumwa ambaye anawania kiti cha ugavana katika county government ya Kilifi. Na tumeona afadhali nije ni file judicial review ili tujue ukweli, kwa sababu kule kwa IBC tribunal tulikuwa tunajua kuwa pengine haki haitatendeka. Manake tunataka kuongozwa na mtu ambaye ameelimika na mtu ambaye pia yuko na maadili mema. Manake itakuwa ni aibu, hata itakuwa pia inatoa morali kwa watu kusoma. Manake kama mtu anaweza kupata degree na hakusoma, hiyo ni mambo ya kuhuzunisha. Ero kamana enya weche mag degree pod chuchien. Kajo mamoko pod medo mana goyo campaign. Wadie campaign mag Azimio la Umoja. Waido kanyo ni riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance notero kisera margi mar ombulu e county mar Kajiado odiochieng' manyoro. Kamane gimedo mana sundo oganda mondo mano oganda jo Masai mondo miyo bioriw gi lwedo ka ochopo yiero mabiro. Lydia Okeyo nigi ler mathoth. Thuolo machielo Raila Amolo Odinga gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya omolo e gwenge ma Kajiado bende koro gi pedha yanga singo magisingo ne jodak maka konono ne giombo e yiero maduong' ma dwe mar aboro. Rongai, Kiserian, Nyakialap Mangong e county ma Kajiado. Kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance no omolo mar sundo jodak ma Kajiado mondo mi obi osir gi lwedo e yiero mabiro. Vijana mnataka nani baba? Jalar kom ten piny Kenya gi otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga nosingo tieko dhugruok mar nyamburko e boma mar Rongai mosebedo kakelo wich bar mokalo ne jodak ma county no kakoro singo loso apaya mar magadi maya boma ma Nairobi kakalo Kiserian nyaka boma Mangong. Hii barabara wanatoka Nairobi napitia hapa hii mpaka kule Kiserian mpaka kwenye baridi itakuwa dual carriageway. Utaona wakati alikuwa waziri wa barabara alikarabati barabara zetu na akaanza mijengo mpya na michoro mpya. Leo hii hakuna town kubwa ya Kenya haina barabara ya gorofa. Hiyo michoro yote ni ya engineer Raila Amolo Odinga. Odinga no singo kedo mokalo gi mibadhi mokwako pachoka mareno ni omenda mar piny owacho tigode yo makare. Ufisadi ina hujumu mali ya umma, inatoa kwa umma na peleka mfuko ya watu binafsi. Tutamaliza ufisadi, tutanyonga ufisadi ili Wakenya wawe na afueni. Masaa ya kazi huyu mama hacheki na hachezi. Kwa hivyo mtupatie kazi, tuwe watchman wa pesa zenu na mipango yote, na baba amekomaa kwa mipango ya kiserikali. Tutachunga mali yako, basi chagua baba na mama. Watu wa Ngong, hebu nione kura ya baba na mama. Bende kweth no singo chiwo somo manone pachoka kendo chiwo thuolo mayudo tije mowinjore ne rawere bang' tiegruok. Na wakimaliza masomo yao watapata ajira sawasawa. Tutaajiri walimu wote ambao wamefuzu kuanzia mwezi wa Septemba ili watoto wetu wapate mafunzo sawasawa katika mashule yao yote. Odinga bende no singo kete tim Chenro mar Baba Care
Mano maneno ni oganda jo Kenya yudo thieth makare ma onge chudo ka bende osingo chiwo omenda maromo siling 6,000 ne familia mayuto gi ni pinye pachoka. Vituo vya matibabu ziwe karibu na pale watu wanaishi. Iko daktari ndani yake, manases na dawa ndani yake. Wale ambao hawezi kulipa premium, serikali itawalipia. Ili wakiwa wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Eseche makoro ganda jo Kenya yuago pek mar ngima e pachoka. Riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance osingo bero chuny ma pachoka kaka achiel kuom yore mag bero ngima jo Kenya. Wangapi wanaamini Raila atakuwa 5th president of the Republic of Kenya? Hakika itawezekana. Namuamini. Mimi namuamini yule ndugu, naamini yule dada. Mkichagua Raila na Martha Karua, mumechagua Kalonzo Musyoka. Raila Raila! Martha Martha! Lydia Okeyo, Ramogi TV, Kajiado County. Erokamana enya Lydia Okeyo. Kama chelo bende weche kuma otenore gi siasa. Wadaro kanyo ni jatend UDA William Ruto. Oseo jo siasa magi PM godo ka owacho ni jotelo onego thegre kod koko kod tulo ahinya to e rombe mag siasa. Ma ibiro ndalo achiel to ka ne rowere moko mane otemo rocho romo mar jo Kenya Kwanza manye Ruto otelo e alap ma Jakaranda buore Nairobi. Ruto oseo mokalo jotelo go e kinde mane otimo romo kod moko kuom jotelo ma jodak mago mantiere Njoro e county ma Nakuru. We've had a meeting with stakeholders from Nakuru, Molo, especially, and Njoro, because the citizens around here wanted to engage with us as leaders from Kenya Kwanza. We've had a wonderful meeting, and we have agreed on the plan that we have. We have shared with them our Kenya Kwanza manifesto on creating jobs for our young people, on dealing with the persistent problem and crisis around food security and especially the cost of living. Weche mamoko mag siasa podi warango kanyo ni pogruok medo mana nyiedhore riwruok mar siasa mar Kenya Kwanza. Kama moko kuom duond buche yuago thir mosebed ka ithiro gigo gi duond bura mar UDA ma otelne kod William Ruto. Jatend duond bura mar chama cha kazi Mano Moses Kuria koro wuok e lela kendo golo duonde kaluwore kod yuak ma kamano. Lydia Okeyo nigi mathoth. Ndalo mano kende kane gisendiko barua manyiso ich wang' margi kod kaka chenro dhi mbele kweth mar Kenya Kwanza. Ugai mar chama cha kazi Moses Kuria kendo nogolo koke ka okwedo kido masani gineno kuom jowetegi mantiere e kwethno. Kuria kane loso gi tipo mar Citizen TV bende nowacho ni nitie jo siasa moko e kwethno ma osiko nyiewo ji mondo mi odhi oroch buche magitimo. We have got tens and tens of buses and lorries and pickups, and they transport their funds from one place, then they release them, and then they go to the next and the next, so that they are cheered. And the problem is, first of all, one, that distorts what I would call, in my other market dynamics. Kuria mabende dilaro kom governor ma county ma Kiambu bende wacho ni jatend Kenya Kwanza Lance William Ruto kod duond od buche mar UDA osebedo kamiyo yot od buche moko ma onge masawa mar Kenya ka duond od buche gi to ikwedo. William Ruto was last weekend was in Western Kenya. The whole organization was planned by ANC and Ford Kenya with the UDA party also. But when it comes to events in Mount Kenya region, planning meetings, organizational meetings are held exclusively by UDA, and we are thrown out. Aspirants from UDA are warned
from associating with me or with Governor Kabogo. Bende olero ni kata mana tamalo pradik mar piny owacho mar Kenya Kwanza mar riwruogno wachre nosingo ne duond bura mar NC motelne gi Musalia Mudavadi kod mano mar Ford Kenya motelne kod Moses Wetangula pok noneno koda wang'e kowacho ni singo manomi jokanyo no mar riwruogno en mar chiwo lemo kaluwore kod kwan jo od bura ma duond bura ka duond bura okelo e od bura mamalo. The argument we signed is that our share of government is going to be commensurate with our efforts. And that's why we are complaining about our efforts being curtailed by the number of members of parliament that we bring to the coalition, by the members of county assemblies, of governors and senators. Moses Kuria bendo keteler ni en okoyie kod yiero mar Rigathi Gachagua kaka jalup William Ruto e yiero mabiro madwe maraboro. To kata kamano, onge gi sigu mora mora gi Gachagua komedo ni gisebedo osiepe kuom kinde mathoth komedo ni Gachagua itiyogo mane thiro gi e riwruogno. I had my preference. It was not Rigathi Gachagua. I said it publicly. I was man enough to say it publicly when Rigathi was named at Karen, you know. And I said my choice for running mate was JB Muturi. And I had my own reasons. I have a complaint against UD as a party. I don't have a complaint against Rigathi Gachagua. And I'm very, very sure, I'm very certain that Rigathi Gachagua is under instructions. Whatever he's doing, if he's mistreating me out there, he's not Rigathi Gachagua the man. Kuria kata kamano pod ni kod geno ni gibiro bedo piny kaka riwruok mar siasa. Kendo neno ni giloso wechego makelo fuere kindgi. Kagikore ne yiero maduong' madwe maraboro. I'm a ground person, my friend. I'm a guerrilla. When do you do that? I'm a guerrilla. Yeah? This revolution shall not be televised. If you are looking for it on television, you shall not see it, my friend. Ejuma mokalo, Kuria kod mane en governor machon mar Kiambu William Kabogo nosingo ni ok giminywandore campaign mag Kenya Kwanza nyaka Ruto kaka ogai mar kwethno luong bura mondo gilos weche makoro kelo chochni e chenro gi. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Machielo bende jokanyo ni pinje mag riwruok mag Afrika ma ugwe koro lando ni gibiro loso kweth mag jolweny madhi kelo kwe kuonde ma pod tulo nitiere e piny Democratic Republic of Congo. Ma en winjruok mane owuok e romo mane otim e kar jot mar jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta. Romo no ne oyuore kod jotend pinje duto ma Afrika ma ugwe ma bende ne owacho ni kweth mar jolweny no biro tiyo machiegni kod sirkal mar DRC mondo ne ni kwe oduogo e ugwe mar pinyno. Jotend pinje go bende ne owacho ni pod gibiro dhi mbele gi manyo kwe bende gi yore mamoko mag siasa. E weche mamoko makoro warango weche go mag thieth. Ero kanyo migawo mar thieth oyango ni kwan ji makoro yudo kanyo gi tuo mar COVID-19 ochung'e atamalo 10 juma ka juma. Ka koro Uganda idwaro ni orwak abuog rombe e kinde mag dhi e romo kod jok mamoko. Jopiny bende okwa mondo obed akicha kendo okaw chanjo duto ka mago duto girango mar duoko piny pek mar kwirino mar coronavirus. Judith Omondi nigi ler mathoth. Juma dhi rombe galamoro kaka mago mag siasa, ute lamo kod romo moro amora mantie yot, koro idwaro ni mondo orwak otamba ma umo dhok gi mong'ere kaka mask. Jatend migawo mar thieth Mutahi Kagwe jiwo jopiny mondo kaw okenge malong'o mag geng'o midhusi mar corona mamedo landore e pacho ka. Over the last few weeks, the country has witnessed a steady rise in the number of new cases and a slow rise in the overall positivity rate, from a weekly average of 0.6% at the beginning of May 2022 to a weekly average of 10.74 in the week ending the 19th of June 2022. Lipot mar migawo mar thieth yango ni thoth ji mirwako e ute thieth nikech tuo mar COVID-19 gin jogo mapoko kawo chanjo no mar coronavirus. Most of the ones in hospitals are persons who have not been vaccinated. Na ukiangalia wakati wa siasa kuna watu ambao wana shout, unamwangalia unaona sasa anafanya kelele mingi. Amefungua kila kitu. Sasa hiyo virusi
inaruka kutoka huyu na haijui UDA ama Azimio. Kuna wale wana mask na hiyo ni mzuri sana, lakini kitu muhimu sana ni kuchanjwa, kwa sababu kichanjwa hata ukipata hutapata na ile ugonjwa mkali sana. Koro sani ja Kenya oyiene dhi mondo nwang' booster mokwongo. To ka wanwang'o weche machielo manyiso ni wadwaro mar ariyo kata mar adek, be wabiro nyiso. Migao mar thieth onyiso luoro ni COVID-19 kod tuoche moko mag athung'a nyalo medore e thuolo mabiro kaluwore gi koyo. We expect to have a lot of more colds and flus with similar presentations like COVID-19. Ka in gi ranyisi mag tuoche gi to koro chuno ni nyaka chop ka thieth mondo pimi mondo ng'ente en mara. Wapoge ka en kata corona kata ka en homa mapile pile. Kagwe omedo ni jowuoth madonjo e Kenya nyaka bed gi ranyisi mar pim ne midhusi mar corona ma ok okalo ndalo 3 motelo ne biro gi e pacho ka. All unvaccinated travelers arriving at any port of entry into Kenya for whatever reason are required to be in possession of a negative PCR test results conducted not more than 72 hours before departure, regardless of the route of entry. Seche 24 mokalo, ji 252 ne oyud kod midhusi mar coronavirus e kwan mar ji mahawa 2,000 mane opim. Kaunti ma Nairobi pod otelo gi kwan mar ji 195 ka iluwe kod kaunti ma Kilifi mane ni kod kwan mar ji 14. Kiambu to ne oyudie ji 12 mane ni kod COVID-19. Kaluo Seni kod ji 5 mane ogamo midhusi no. Migao mar thieth medo jiwo oganda mondo dhi e pim kendo yud chanjo duto madwarore mar thiro landruok mar midhusi mar coronavirus. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano ya Judith Omondi. Wagwe weche ndodhi nyaka kadho wadhi na mchumbi. Kama koro ayudo kanyo ni jakom mar duol mochung' ne kedo gi mibadhi e pacho kae, mano Twali Mbarak, ogolo siem ne jotelo mag kaunti mondo oti makare kod apisi gi e kindegi ma jo Kenya ochomo yiero. Twali bolero ni duol mar EACC oketo wang'e e counties ma pacho kae kabende mag rango kendo neno ni omenda kata mwandu mag jopiny ok oyaki e kinde ma lokruok mag telo okayo masani. Twali bomedo ni nonro matut dhi nyime kagichako kod county ma Kilifi. Japokuwa kuna pia changamoto nyingi, manake sasa hilo bunga ambalo litakuja labda nusu ni hawa wakora ndo wameshinda. Watakubali kwenda kujitengezea kamba wajinyonge wenyewe? Hakuna ukora ambao mtu atafanya na aponyoke. Mtu atafanya ukora, lakini serikali nyingine itaingia na serikali haibadiliki, EACC haitabadilika, sheria ni zile zile. Kwa hivyo tunawashauri kuwa wataandamwa. Wafanyakazi wa serikali wote na wale wa county wajue wako na majukumu ya kuhakikisha kuwa rasilimali na mali ya serikali lazima ichungwe. Any sort of malpractice, even if you have retired and it gets on you, people will be charged and they'll be arrested and they'll face the law. The EACC will not get deterred by the longevity of when this crime was committed. Erokamana enya mano e report mawuodo kanyo kowuok county no ma Kilifi. Ta enya mano makadho wadhi na mchumbi. Kendo mane makelo e giko mag weche manyien okinyi makawuono. Chenro pod en mar piny. Kwa guno erokamano kuom bedo kodwa okinyi makawuono ka wasomo mana ote magu machuok kapok wadonjo e nonro mag gazet okinyi makawuono. Wayudo kanyo ote mokwongo kanyo wayudo kawuok kuoma Polina Nyango mano ayeko ka entiere Kisumu Aliwa mano migosi. Erokamano enya joka wash kanyo kuom ketera Ramogi TV chenro makawuono. Simeon Ouma wacho ni an kare kaneno Busia GV mara Ojamong wacho ni otiyo makare mano erokamano. Rolex Odhiambo good morning aneno ukana Mombasa Nyali Nyasayo ya onwa pinyo makare Nakuru ka koyo ng'ich Musa Orure erokamano enya Emilia Uksa wacho ni oneno wakachero kod Daniel Manrunda Oyoano Sheila Ochola gi fans duto mag Ramogi TV erokamano enya kuom kete kae. Freddy Komondi be wacho ni mano nyaka ila seme Kadero mar Kisumo Manyata asedonjero piny yo makare Martin Oduore erokamano enya Jicho Mchonganyi erokamano enya kineno Nyadorera Paul Woda Wendo erokamano bende kuom kete Kamaka Kumu Junior erokamano wacho ni ineno waka in Kasgunga Beta mane thuolo manayudo mar kino weche manyien okinyi makawuono. Oriti masani mabiro e nonro mag gazet kod nyawadwa Joyce Oduor. Kik idhi mabor.
Wachako ni jeni nyamano achen nyara hero nyando. Kitume mawakelonu otenore endhadho maggi. Kawa kikogi makare. Yud thumbe miero mapachoka. Weka mzuka umepanda twende paka chini. Kod pinje maoko.